All right. Ladies and gentlemen, welcome to the Talk Show Live. My name is Simi Kenya, and of course, we have an amazing show lined up for you. And my guest in studio this evening, Manze, is we are due to meet, ladies and gentlemen. Are you I'm a woman. Ladies and gentlemen, our guest in studio this evening is one amazing person, a friend, of course, a brother, one of the funniest MCs we have in the country currently, and of course, doing great stuffs on his YouTube channel. You're going to check that. And he is here with us right here, right now on the Talk Show Live with Simi Kenya. And of course, we have an amazing show lined up for you. Like I told you before we go or before we proceed, have you subscribed to our YouTube channel, Simi Kenya TV? Have you followed us on Facebook page, Simi Kenya? If you have not, ladies and gentlemen, please just take a minute and subscribe to our YouTube channel, and of course hit the notification button and follow us on Facebook, because that is where we bring you great stuff each and every week, each and every Wednesday from 5 p.m. And of course, right now it's going to be bigger and better. So ladies and gentlemen, I want us to go straight to the show, and my guest in studio this evening is Jacky, aka Professor Amata. Professor Amata nyakurundusa to the table da oro tino boronga line. Abolo nyoto nga chugar. Eburu dia introduction. Oh, nying machielo. The other name ambene amjo kedumo kizungu. Amba nti Maria mokadek moko mangeo kan manyalo wacho. Oh, let me introduce myself. I Mama Jacky. You know that my husband passed away. At this time, I've got some boys or some men in my house. The one hate me, then I hate him. So I refuse to come with him. So I chase him, and then took another one. Another one also in the bed during then hiyo inamaanisha alikuwa anakojoa kwa nini? Kwa kitanda malasi nikafukuza. Sasa hii niko na ingine, I've got one short one. There's no stress with this short one. It doesn't matter where I am, whether I'm going to go, where I'm going to do what. So I used to just penyo bere kabisa, and it is good. I'm here. I used to mabere kabisa na more. Kichakro kama hiyo siku penjo. Oh kiango, oh da kama welo chua ni tibere ko na dengi ko na do iburu wili. Manu ki penjo koro masani ni gone. Makoro sane koro han gone kiango te mana. O bado wango. Choru mana makao. Tokane kao mar ngato. Tokane en mar ngato. Tokane mar ngato chuno gi ango. Sane onge gir ngato. Piny masani. Ambe na kama mar ngato. An pare the way ane mana dhako maduong'. Jaoda ma wadwa nyie kama tin. Nogo kaneno. Tan be no bada makone ni. Ngama nogoyo? Wuon Jacky. Ka wuoyo gi ngato. Be no penja mana nying. Iluonga nango to yudo ng'uka. Opera ng'o mitimo ng'ano be. In ng'ato kiwuoyo gi ng'ato gwenga. Up dichuo nigi jealousy molo mar dhako. No gane kama bada makone okoti maber. Inya pimo nwa kaka niromo gi wuon Jacky. Oh, wuon Jacky karadogo. En gimoro matin kabisa. Momiyo koro wada chalo gimano waherore. Wuon Jacky ne onge gimoro ahero. Chalo gimoro waherore koso duero. No chalo gimoro aherore kech samoro ng'ato dak Nairobi to indala. Christmas ema ochwanyo wa momiyo koro ng'eyo wa. Kech na wuok e media mondo koro media owinje wachni. Adire Christmas ogik ng'ato ne siling mede gi nyithindo aboro. Na penje eto wuoi matin to mi oro ni ioro na ko si oro nenga to nyisa na oro ni nyithinda bore iwinjo siepa onge gi makrum kada dhako menene yudo okono sura rumo tuno be rumo sianda be rumo Okanya momiyo ji nochako ng'eya matin maro ginyisa ni amanga ko gipene kanye makoro yung'eyo go ni wuon Jacky ne nga otherwise okotuore mang'eny wuon Jacky ne pur wuon Jacky no kotuore makoro to we ji liel no kotuore mang'eny ng'ama ne loso mwandu ne nong'e kwecho mo loso gi mwandu ne maber kabisa miyo an gi gigena an gi gari makoth go oko maso krenge fuel ko ol to wuoge piel iso no korenge chung kanyo mago mwandu na an gi puodho manoweya go kapuro omiyo
okan dhako masandore, okan dhako manya chamo pesa ng'ato. An kata kio na feno obi kama kene kan yo na fe ni onda bi. No ka bi Ichopo. Kendo ni ngena ka waji o iri ta ni me yudi, ine me yuda. Ladies and gentlemen, we are live with Min Jacky. I can't mean Jacky herself, Min Jacky himself. We are live with Min Jacky on the talk show, and of course we're having a good time. Leo ni siku ya kujibamba tu. Yeah. And of course, ladies and gentlemen, I want to tell you about the best dental clinic in Kenya right now. Certified, tested, and approved. If you're watching this show and you have any dental implant, I'm talking about tooth whitening, braces, tooth decay, root canal, all family dentistry, and anything to do with dentistry. Ladies and gentlemen, there is only one dental clinic that guarantees you the best smile that you deserve, and that is Dr. Shem Rakewa Dental Clinic. Ladies and gentlemen, Dr. Shem Rakewa Dental Clinic is located in Kisumu, that is Mega City Mall, ground floor next to Dazzly Barber Shop. If you're watching this show and you have any dental implant, the ones I've mentioned, you can visit Dr. Shem Rakewa Dental Clinic and get the smile you've always wanted. And one good thing about Dr. Shem Rakewa Dental Clinic that we talk about each and every day is that they accept all insurance covers. Are you using any insurance cover to cover your medical bills, be it NHIF, APA, UAP, AON, Old Mutual, and all insurance covers? You can use that to visit Dr. Shem Rakewa Dental Clinic and get the smile that you've always wanted. And you can visit Dr. Shem Rakewa Dental Clinic on all their social media pages. That is Dr. Shem Rakewa Dental Clinic Kisumu. Or you can call them on the official number, that is 0732224624. 0732224624. Welcome to Dr. Shem Rakewa Dental Clinic, ladies and gentlemen. Any day, anytime from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. and get the smile that you deserve. Thank you so much. Min Jacky. Yes. I don't call kwa dimbele. Yeah. I now want you to ago mumudo koro wangiane na safar mar Min Jacky to gi Professor Mata. Yeah. Nikech ngeni yudo ka magi gin jariyo mopogore to gin kuom ng'at achiel. Yeah. Yeah. Koro ago mondo wachaka nena gi Min Jacky koso Professor Mata. Wachage Professor. Mondo wachago. Mondo wachago. Kaso buru biye Min Jacky. Min Jacky. Matiyo ke chene makoro bendo vuma. Kada kinye ji mang'eny be maoro na friend request. Choro ni friend request molo jiri. Moko na achalo gima welo. Kar Professor moko da keto Min Jacky. Kero donjo na maonge pingo. Moko da keto kiango Professor ngade urego. Kaka yana ka usani wirigane simi Kenya. Yeah. Bijineni mane gine. Yana mana ngawa simi Kenya. Ero kela magadi kanya tedo galot. Tumiyo na Min Jacky bena nen. Ineno kaje. Agombo neno mama no. Koro miyo sama na achako. Yeah. To achako ka okang'eyo. Ni to ang'o mane kuoma. Komedi en gima puonjo ng'ato. Komedi ok nyal puonjo ng'ano pana biya puonji komedi. Yeah. Komedi en gima creativity mawinjo baka gima timo ng'ano bana. You will be somebody. Koro na sama na achako. This guy is funny. Yeah, this guy is funny. Koro nan ga funny. Sama kata sani podi nok ne yin. Kara wacho na kara ne. Koro sama nan funny kama kata sikul ng'ama funny pile kotim kama ber. Yudo ka garruok ng'eny. Jore be ineni ka jajore. Din god uno jok moko ma samoro kaka pilo ikete bana. Kita bana ka ng'ato mama ni chal ka gima donjo ne pa. Tudo ko kodon warap. Pilo ko to to nyiero kilengling ma ito secho kitim na. Okiwo in be ming'e buge miloko. Kopo. Nyalo ka bunga to kilo to sogi ka to kopo tangi miye gimoro. Kitu janja mang'eny. Koro miyo an achako gine kiskul. Asomo magik matiko. Mano kanye. Asomo Homa Bay. Okay. Yeah. Homa Bay town. Kama nilikuwa Andiwo primary. Kanya masome. Katieko kanyo. Yeah. Adhi secondary. Form 1 and Form 2. Challenges maga weche mag sikul fix sani kiwacho ne ng'ato to understand ni mano ng'ama nok dwa somo chon chakani ka siling 50 japuonjri emine siling 50 ni mondo dog dala osiepna en gima inyalo ange ke baba gima ne timo ne en gima nyaka kata juma ka nyalo kata juma pok yot kendo ng'ama ne wacho ni uriembu nang ndalowa an gima baba osomo kata gima mama osomo e gima mane gida korona konga chayo gi wacho ni yawa joge ketho ngima na nang machal gima koro ngima nak chal ngi timo na karok gi kethi kar kacha mane ngima gi otimango ngima gi kama gi ae gi kwara
gi dawa. Noeyo kama koro gimbe gintie. Koro ka ng'iyo maisha en ga kamano. Ambe ka koro ng'iyo kama koro artist ma antie kan, bado ka koro kama wantie kan, ambe koro ngima na koro chako ewo, kama koro ngima nyithinda be koro botimo na somo kamano. Koro an agone minwa na ginera gi babana kuma lama ne gi lamo. Sana lamo Meru Moresi migo ne lamo. Kolamo na pile mondo Ruoth chieng' otim ne Nyasaye. Kata bende ok chalo gima somo. Lakini Nyasaye otimo na neema machielo. Mi kawuono nya bedo gi jomo somo. Kawuono nya bedo gi ruodhi. Magi winj gima iwacho. Magi winj gima wacho. Ma samoro ng'eny giwinjo ne bada ng'ano dawde wuo. Samoro be dho ng'oma dholuo. Lekech piny ka Nyasaye osemiyi piny moketo jopiny e lweti. En gima uno mar Nyasaye. Miyo artist ga wacho maber kabisa ni agone giro kamano mokwongo. Katieko. Tawuok mano mondo koro amany gima nyalo timo. Achako tuong'o mag charan. Ka koro chalo akwongo achako gi kama ipuonja ma japuonj mapuonja ni. Kati kan kode onyiero mothatho onge sama do yud mopuonjo ka kili manyalo loso kabat. Aweyo. Kachaka gi kendo adhi e tailoring mondo koro achal mano podi no mabei. Mano ka Homa Bay an Nairobi. Nairobi do kasabire ka koro sa strago ma tiyo nyaka watchman. Awuok e ndiga enda Soreri, awuok ka Wangware nyaka enda Soreri. Tabi an ngine sari kan Kisumu kata kan Migori kiango ka dugo kata limo. Yanya ma mataro de dala. Machaja dala. Kia ne na jadala jalala man Kisumu endala. Koro mi mane gik ma jikia. An achako gi ka. Ma wuok ka sama koro wuok to lwenye mogola ka. Ma lweny ma 7. Ma koro gola ka. Sama gola ka dok dala to achako ngima koro. Koro sama na wuok ka dhi tuengo batwango siwaru gi sati. Mar uniform ni. Koro mane koro dok dala. Mano koro an podo Nairobi ka. An e piny Thika. Man ngene japuonj na satiemo onyiera makara puonja kuto tambe. Koro achako nyambe koro dari onyiera makara dango puonja koti twango koti. Koro yiki koni chagi siwaru gi sati. Kora maiti. Ade kamano. Katieko ne pap. Onge gima kono ne nyako. Yoma lweny cha kukore. Koro lweny cha makoro pia chago foundation maber. Malwenyo yudi ka. Koro lweny yuda kan Thika. Ma mondo ne kal tipe nyini ng'aw nyango tien. Anya waguduru. Dokwega ne ure ke kalo. Magare kialono. Na kalo Nyasaye no konya makalo. Madhe gi joga gi nyithinda. Koro kasa gik dala. To life change na dhi Migori achako uso CD ma kanya matin CDs mag jothumbe koro naneno nahero ga CDs mag Wuon Ombogo nang'iyo ga kaka Wuon Ombogo timo to ambe na nga fan koro gigo nahero nauso gi mang'eny ka sana mag goyo gi madanje nyaimbo ause mang'eny kabisa ka use ke no mora to jibe no mor ka sumunti moro mane go gina ko fuda semo no more mogena ge pak tana sala no maluna tana sala na uso ge winjo gik machaka ma koro na uso gi tamba wuoche gi koro ka kanyo wach Nyasaye odonjo kuoma omaka omaka koro kana charge tarambe kitim tan maka aonge tarambe ne postpone koro dwani mondo abedi mondo kasabedo tamiyo artist akelo fanis moko e wach Nyasaye ng'eno kli wach ni welo chalo lu wanya sabi ntiyo mongo e godo kono pagu Yesu wanya Nyasaye bedo jomo biro ka gin welo yawa to gina welo lakini ok en wendo machalo lu mineno ko uduru mineno ko nono mane mai koro kanyo ema neno go kaka ji wacho ya jale bara koti maramba wuok ma 50 40 30 50 kujaje bana ngi do ji magi ulango kono yo Nyasaye ka to kian ngisi ni talent mondo dhi tim gini oko ka in ma kiparo gi tim gi wi kamano in idwa ni itima gini ka seche mitimo gini ka to kida mane timo mono ma ji omako mo make video ne timo gimo kana ne miel to ningo konyi iso ningo chako wari ywag ne Nyasaye kabisa man ti chuny moro mandu onego lemni no kange ni gini nyalo bedo tich to kata mano ganda maponi od Nyasaye to nigi talent koda tamo nyiso kata der majibo gibega kata kama gintie no pok gifanye ni gini en tich ma gifanye gini en tich gibiro wewe weche ma kiango sadaka yud iwinja ke chan sana sadaka na ka okenda ineno kanyoro ne wanegesa sama ne wanegesa kaka tama kaka danga ka ke chiliel lakini chunyi mae koro na wuok ok e kanisa koro kasa wuok to achako tukena chako luoro piny achako koro kapok aluoro piny achako koro uso kabich uso ne mama moro Migori achiel emi asili miadi 100
padei kende seko fuku na kabe dipo nitie pesa moro ma ngado sama go 2020 cha koro nogi sama koro awe mamano koro achako kenda ka kabich auso tieko apar kamano koro auso ta aywayo pesa aduoko ne wuon pesa wuon kabich to pesa mayudo wiye madhi konyo go a familia kaka na gisling micha achiel ko kama wero kenda awara kenda koro sama biro ka to time ma uso kabijani to gik moko biro na masama mine moko biro ma mine madongo ero nyago molo malo chiew nade mine go bengimo mane yata ng'e marom nar karata kiai mogi ochiew nade liel mana rome kodi liel mana rome kodi cha in ne ga nyago molo to salware kadi in ne nyathini ya to salwa koro kabijani mo saberio amiyo gi komedi moko gigenage makura weyo kama kuro kabijani asundo koro mi ya tis bara kapo ne liel otimore tago aramba magalia arama le na ro time sama ngato kata miye wach arambe mar liel koro rutine barabara iluongo ng'ata ching moko miketo thum e barabara jika joma koro ana time different ano katime ni ke ngana bed pina go MC ano ngi ching masawere pina go MC tabedo piny achal ka gima yanyo MC na an MC na kate nyaka kele odonga kendo yudo ka wajore ngoro podi welo ke ngote vena ora to ndike pa piu mach ngene liel koro nyaka ngato ngene ang'o mithicho chien koro miyo ji chokore to biro to ng'iyo ng'ama wuok ka en ng'a kech ng'at machalo gima timo gimoro chalo this person is very fun koro kichalo gimidonjo tibiro to to sama idonjo kuda to nyaka ng'imiya gimoro kato mi koro nakunga hit gi liel mar barabara koro ne oma ber nyathi matin koro nok achayo ni aya koro nyathi bulbo nga akech nange ni wen tich obe nyathi matin ya baba manto medo ru pesa tabro choke ka donje promotion mar Safaricom chako guto koda koro ni baba bitimo promotion koro promotion ka manga yude apengo machielo miluongo ne ng'ane marwa kangolo ni moero rangolo marateng yani mana apengo no pano isani na pengo pengle Kenya kami ng'e maber en utiyo gi jogi wisari bwana adwa mondo ibed na gari to onge gima dhi chuli e gari mar caravan to dadhi kamono gwedhi to adwa mondo ina somo radi ogwedhi Masai somo radi achiel to ko ma to kadonjo tagone tap to jubi wana bana ene mo nyiero kene mo wuok mapi wango chwe bisa bwana lora lakini in future ibiro nyisa ni biro bedo ng'ato koko mana kaka nojiwa to weya to gik mana timo kanya chwer kuok akimo nade matimo nade miela timo nade lakini gima ber madawachi mino miya kaka pesa yugeno ga pesa ano miya advice ano kachetie koro jo Safaricom ne kawa atiyo kama kamiya tabiri koro chako chikora mar kanye makora chako timo promotion gethumbe Elisa Toto seche kuluongre ni Professor Mata ko Professor Mata to Professor Mata ni niago piny ere kaka ne chako luongre ni Professor Mata ni nagoyo kwan ka wan gi bwana moro luongre Racha mar Gayuni Racha mar Gayuni orach ndi no waricho wate no waricho gime pando no wadhi nyaka piem ajo masuch giricho Migori ibedo na bari ne wanji 60 jowadwa jiricho koka kaka chal ni wada imenya wacha robera ki ang'o na be namba 10 kuom ji 60 koro gima na kwa ni gane kwani kuom ji 70 achiel nyaka namba 10 epane gi chal nade no yombi mano yombo no wabuembo jora jiricho koka jowadwa mon bende ge tabu ya jogo ma no yudo kama no dage chuo jowadwa mon ta pamo nege wan joma mon pamo nego siepna ng'ato madho gwarana mochako medo nyaka gi libis chako medo nyagini sachiel koko medo ndofu medo mira koko biro ni baby can you kiss me maber mikiso tono waba ya sawinjo kimiro wacha na sawinjo awinji kata mabake dhie kiwido king'awa re choti no kisika nya kanyako me in kusika be wacha winjo dogi du koro
kanyo ema chako godo. Koro Professor Mato biro. Joma dho gidungo eko. They can visit Dr. Shemra Kewa Dental Clinic. Okay. Mondo giduo ka gin fresh. Oh. Yeah. Okay, Koro une track ka koro wan ka wachako kapo kama ne penya na yudo Professor Kai. Yeah. Professor ni koro biro ne watiere temo kama thindo. Machalo Milambo, Nage, ka wan Migori kocha. Koro nan ng'at ma Professor tafuo to bwana chap to fuo koro saidi racha mar Professor Bringar Maria koro an ko kelo ka tapinge koro kanyo wan Professor Mato Professor ma joluwa classes an ka folanda nyo an Professor ma joluwa classes koro batch kode to komedi mar Professor timo tek opek en guzito nyatimo gimana cheto budho mapek koro sama koro ayude jaoda mageno gichunya kata poro dhielo to prewinjo kageno ayudo ka koro thumbe biro ka sasa ma thumbe tagoro diso to ka dhia thum ne pap tapo karado ge ogina koko pengle ado gi Japan gini to ngato nyise bana jogi be manyo los gimoro maber mas strong ti los mega launching ti kiseluongo gi gibuneno gimitime ground to nakawo pengle ko gina ok nwang'io ga ahinya pengle mana konga kawo gi Japan to gibiro Gili Migori resort Gili hotel do ka kawo ne gikawo gi mama tin maluong ko nakawo jabenga moro gi en akia weche mag so koro kare so dire go kokichako anakia kare so kidhi so tidonjo chon aya pengo gino donjo sang'wen otieno donjo sang'wen gi aji no dhi challenges be ng'eny gi wane ba aji no dhi mapara bere mago kendo ka gi kendo ne magi bara to ikelo soka machal nade gin magi kama onge ji kama to gisowe na goyo matio katiko ne pap to pesa mano choko get mane nitie ne gikawo gi koro kanya machako ng'e to giwacho ne gibiro kawo ng'ata chiele kindwa koro ng'ama ne gikawo to yan kech ne gineno gimano go koro akanyo to pengo dhi meso achiel kasago so achiel no to koro akachaka neno machiel tan koro awuok ka tiki banga chiel koro yamwani kaka mora mani ko geno biro omiya show ago gise bor wuda nyang kumedi ki gogo mari ket mar riwo mar ng'ata ise baba amba temo meke na gatimo na go mayo unique koro atemo kadhi kamano adhi kamano katiko ne pap temo gina yuayo misa ba nitie gimoro da temo mondo ka sayudo jaoda mosago lweta motur machaka yude un Jacky ono kora sayude koro ng'eno gino sechako dhi viral sura rumo sianda rumo tudo berumo kata me yudo no bidago biro marumane me budugo manya un Jacky wango iya giko timido koro miyo na kaka ng'ama dhako na dok ne koro kobiro kanya koro ayudo go mun Jacky koro kabiro tatimo our video mo hit makoro men jako hikete kabisa en adongi Yesu kabiro katwatimo gini jendeke was a pastor kokura molo ne MC ana meni Jacky in man koro yiwago chuo ana mane koro nyaka na yo kicho en corona opek corona tuan kon ba ko chode chobo to ni kon ni oko por ni wilo neno beda tema ni ko biro tinyo me mane bu na timo na wuoyo kendo na weche mana lero na lero maler agoero kama na nyano siepe kod wede mosabiro mondo konya ka ochwora tero na dako maber Jacky maerore to sama na winjo ne mon Jacky tuta dhi hospital mondo adhi alime to kadonjo kama ta penje ne to babe ang'o minyalo chamo to nyisa ni anything to kaka dhako nyalo manyo gimo mano an gima na mano doka on na mano gi fur madong mana chamo nyithindo tie funda mano do kendo kuyak nyal kuot itege mana timo kamano no nuwa nyuol kod nyithindo abiriyo nyithindo 10 mabe mana 10 adek kan go abiro na adek na an go abiro na riembo oko riembo nyithindo to moko pidho na koro atemo ne babe na sama na wuok mar mondo koro adhi apenj ne babe ami to nyisa ne just give me kaka naka funda chiel makete dhoge kaka no dhi no dhi fulo mage kwego to bende gi kwe kamano
Chir ma kora mjo kadongo dala naka. Ne adwa mondo anyis jo Nyasaye. Ino gina koko. Nisa ni anogina. Yeah. Ine pastor, nisa ni pastor. Kik iluor. Abuto wa Nyasaye. Yeah. Nyithinda beruni kuran be abuto wa Nyasaye. Wa Nyasaye mantie ka mama kane abuto dala naka kethi. To kaka gini samoro nyalo tamo ng'ato kapod tin. Ni wacho ni dongi gawa. Na nyiso ne an gi sana donga ngo. Adongi yes. Yes yangon na. Yes echwori. Ndang bang dala matin jati Nyasaye mono rawoda. To no posore. Gina no yude. Na yudo wada ginga mara nyiego ja MC ma ja nyiego. Embe samo itigi moro. Embe itigi moro ma samo no go. No ne de mato be ko nyawuoyi. No suda. Yere. Ogida. Nade. Ire mozla uri samane. Unya sai mane. Mane. To no ni wacho ni dongi wuri Yesu. Mane. Kara ngoma na sabe ko mama nono. Ako kudejwa. Atimo kodi peke. Muda ni ya joterveza moro ya joterve magitero wiye mang'eny ebe wige leso ne ng'ise ne ng'uda ko ko agi pi moro mongonyo ko loga ne pu muda imetero wiye ni belo una ka be na Ladies and gentlemen, I want to tell you that we are live with Professor Mata aka Jacky, just taking us through the journey. Onyiso kaka wuoth osebedo actually ko wuok maka wuono kendo kora en ng'ama jong'eyo kokalo kuom yo mar Jacky. And of course I want to tell you one thing, ladies and gentlemen. Are you watching this show and you have a building plan, you have a building program, you have a building proposal, you have an intention to come up with your building structure somewhere or your topography just to align it and make it flat, ladies and gentlemen, there is only one building and construction company limited. Hey, sasa unaweza kunywa maji. There is only one building and construction limited company that gives you amazing services as far as your building staffs are concerned. If you're looking for interior and exterior designs, you're looking for both topography, land topography, building and construction, ladies and gentlemen, and you want a company that guarantees you the best and legit construction services, that is Valdon Building and Construction Services Limited. Valdon Building and Construction Services Limited gives you the beautiful services we have talked about, and one good thing about them is that they are located in Kisumu's Sango View Plaza, that is first floor at room number 35. They give you beautiful services, and you can always check on their services, the ones they have done, the buildings that they have constructed on the official website that is available on their Facebook page and Instagram account at Valdon Building and Construction Limited. You can also check them via their official number, that is 0706 319 209. 0706 319 209, or you can email them at valdonbuilders@gmail.com. Visit Valdon Building and Construction Services Limited today and any other day. They are open 24 hours, working throughout the country, that is countrywide, and the western side of the country, that is Kisumu, Lakeside region, and western region of Kenya. They give you the best services, and one thing is that they give you offers depending on the service that you need, be it interior, exterior, bungalow, you want to come up with your a story building. They give you the best, from the foundation to the roofing to finishing and painting. Valdon Building and Construction Services Limited gives you the best that you deserve. And of course, ladies and gentlemen, last week we lost our artist, that is Ndogo Jara and his team, and of course Daniko of Super Latin. We talked about it right here with Musa Jakadala on last week on the talk show. And Amata, yes, agombo mondo mi oganda jo Kanyanam masa moro nyalo gombo mondo chor lwetgi ko iko mar mosenindo Ndogo Jara. Nyoro ne wantiere Arambe, kendo gi nyaka sani pod wakwayo mondo mi gimed jolowa gimatin ma ji ntiere godo. Omiyo pod wamedo kwayo ni kamoro mora mineno kata kamoro mora miwinjo wa Nyakora Mogajwang, inyalo konyowa kata pod inyalo chiwo ote mari kokalo kuom namba ma bendi tiyo godo, ma en kokalo kuom Fredi Jakadongo, ma bende ema en jakeno kata ng'ama ochung' ne weche mag solro, kata namba minyalo tiyogo en 0758 959 265.
0758959265. Nying mawuok kanyo en Frederick Odiwuor Nyandiko. Kindly let us support the initiative so that we can give our brothers a befitting send-off that they deserve. Wow. Wacha tuendelee. Are we okay? Cool. Koro. Mano clip mokwongo mitimo kaka koro min Jacky. Yeah. Ikaenda. Reception ne chalo nade? Kata ka koro ninyalo wuotho kamoro, idhi kamoro, iyudo ka koro ji ochako luongi ni min Jacky. Ere kaka ni feel that transition nikech ng'ama koro ji ong'iyo luongo kaka Professor Mata, to koro iyudo ka ji ochako luongi kaka min Jacky. Kenda feel mamit ka ng'ato luonga ni min Jacky molo ka ng'ato luonga Professor. Keche the word Professor kete class moro. Japiko konego wuoga ahinya. Be okonego wuogi jajwa kale ahinya. Na mosomo be okonego wuogi mipachi. Lakini min Jacky to donjo na japiko. Donjo na ng'ama inyalo miyo pachi ma jajwa kale. Ochako donjo na jadigri. Keche onyalo date kata en be jadigri. Koro min Jacky na winjo kan sawa. Sama koro achalo gima koro wawuok, akoro chalo mana tich tema koro makora tijwa mar MC. Koro makore gi Elisha watiyo gi Elisha. Ka sama nabiro Nairobi ka katimo promotion gi Elisha kato ginenowa tema MC Ombet. Omakora tema ni wuone Professor Ombet. Ambe na Professor koro nochalo gima uyu Professor ni koro ware. To chako era gi comedy mar koro Professor Ombet ema notera Elisha. As my father. Sama notera Elisha watiyo gi Elisha koro wacho ni en mana oselisa mokwongo koro Nairobi ka en mana MC koro kogiko odala tade koro in MC koro bia kamano ma koro gik sama koro antie kane mo gik sama koro min Jacky bende koro vuma kaka koro en mosa wuri Nyasaye karo ka yira ero mosa wuri Nyasaye mane akala ero mosa wuri Nyasaye mane koro anena kati sen gimoro mane timana ma koro ne usi kambe usa ikino no berna koro kachaka duoge clip machielo tatime koro konatime ko gina natime gi few of jo MC Akan MC Akan to gi nyako moro ni Nancy ema natime go ema na wacho hoyo onego koro ayudo ng'ato ng'eni ma samido ng'ato konego koro chak yo manye MC cha MC cha noduo na wipi ko ng'eni sami manyo ng'ato konego chak nyisi wuon sino gina amanyo ng'ato kendo to nise koneni bidongi sawa ko nochuna mondo ati gi wiya chino no kamanyo MC nadhi amanyo wuoyi mabe chuok maden to kamwa kethre go to nyisa na bi Nairobi mondo ang'e kama odake kaja yudo kama odake oyudo kaka radayo meketho mwandu ne mane wuon Jacky weni tinga mano odong'na nong'eyo kaka odil go mouso scrap to dok mano odong'na bende dondie ko uso nodhi kawo na golon to nabiro monje kamonje nayudo gi nyako matin kore mana chako ne anyisa jaduong' wuoga ne oko japiko kotera kech no kodwa wuok nyako moro japike manoteri kama odak oko kodwa wuok jaduong' wuoga ne oko nyako mane we ni nani mimi ni mama Jacky nataka nini nataka huyo mbale make wako roja piko umera kiunyise yawa kado roja duong' makani koro kogik to onyisa ne beb unjoko wa beb unaitwa hapa nje huyo ni nani nyako cha nyise ni beb unaitwa hapa nje to ngachu ho amba fire kama ho huyo ni nani anya mimi ni mama Jacky mimi mama Jacky na unataka nini ridhi ridhi ni nini bwana kufa kwangu juzi juzi bwana kufa kwangu alafu huyu ridhi nini okiwuo yawa jaduong' okinyise ni ya okinyise do tera yawa wuo ne bebi ni nini wuo gi kot ne donge ni okiwuo koro kanyo koti midonge Yothurwa ka ng'ato nyisi ni wuogi koti midonge nolewo chunya gi long man be noewe madongo nolewo chunya kaka wuon Jacky ne puth longo ne ng'ado ero mago boko ne onyora nyura ingene chuo moko be batera ni bidwa nutero gi wiu atena be thodo nyadonya no ni ge datero iro ng'at ma iye duong' e odno mako mi lewni ni rwa lep ng'ama no dongo mane beno ko penja gani o kade ng'iew na moro manyien
Koro mi norodhore kuoma gi mbi. Nong'eno dhi tieka to onge tabu. Noko tieka ahinya puodho nowena. Tinga achiel bi nodong'. Mitoka achiel bodong' ka raste kor ot. Loko dhi notame kaka dhi kech fuel pukore. Abro rado kode babro nyoso. Koro an awe kamano. Koro kachaka yudo machielo tema koro abiro agole mar jater machielo mayuro. Awuon ayudo wuoyi. Wuoyi mombiro rende. Wuoyi moingo tuote. Gimoro sama seri. Atek yago abiro puro ni. Mato pur mane. Mibiro puro en puro puodho nyaka uso nyaka e ot. Anyalo ariwe nyaka e ot samoro nyalo puro. Aketo. Matwaro. Tuwaro wuoyi tuwaro wuoyi wegi mapuch majaber tuwaro to kotieko ne to leko ni olaye nam to ndop karo dudu na futo omiyo kanyo kata ji wacho na riembo kiang'o ogo dichieng ke na riembo ng'ato nya bedo godudu ma ji nyalo chaya tamangi jok malema Josiko neno mo piende sate ni mar nyathi modhi mongume nyathi nokla Ito do ma tino kla. Kar jaduong' timo gini na riembo. Koro to ko sadhi tema yude ko nyadundo nane. Nyadundo nane to ler ndi. En mane koro. Oko penyi ni tan kanye kama mora go kata dhi mana Mombasa. Ati ko ndala weche. Be utarudi lini. Do ko tigi wi ni samoro bago pap kuro. Amata kora rama. Nisaidie. Let me look at the comments. Nyakwero Nduso. Guys, analuongo ga Professor Matani Nyakwero Nduso. Nyakwero Nduso. Nyakwero Nduso itieka. Caroline Olare wacho ni Baba Junior haujasikia ako na watoto wa 10 nyonyo ojwadore min Jacky iduogo mondo karago Kings Club pod wuori parie Dorothy Nyakwara Teng oko ni min Jacky you will not kill me Roslyn Akinyo oko ni min Jacky sungore yawa kone otwe otamba maber maber ni ng'ama twe mama chulo Oken mana twe maber mama kimeji dong iyuse yuto gima manyo onge lakini be anyalo manyo to bok mimanyo kane an mimanya dhako mamanyo dichuo bana dhako mak dhako kechata ng'era sucha mach lakini tich tatiyo jakenda baler dala nok nya yudo chafu manono mido ka dhako ng'ama duong' to sudweche ni dhot to luth kuon be nyathi nyithindo koko makore gi gik moko luth kuonde gi deyo koka chwere jo wendo makodhu maodh baba gi mama bende biro kweto anyithinda pado pap wuok e dhot la kama ler nitie nyithinda budho ikon Joginika MC Kenya yule Mtanzania yawa is watching Pamelo Buya Nyakosoko koni neka kosungore Pamelo Buya no nyando wita wara tinde tokoera sane kokan gi gimoro Pames pambi Pamelo Buya aneno Generous Juma okoni akimwonge Kiswahili kuna mtu ni kama atuelewi Joy Wasindo koni rabolo moko manyocha ichamo Gizaka. Ivo yo is watching. Gigi British is watching. That is Central Karachonyo Ward 2022. Ya wuyi wang no chung. Kabisa. Ya wuyi otimago. Ya wuyi wang no chung. Kwani tiel dichuo mok chung moko ginene moko chung. Monde we media mamane ke ko dichuo. Bike okori kete gas mi rundo me chwak. Iwok na kirora. Iwok oko. Baba Junior is watching. Okoni talk show no nego bede gi fruits moko. Duondu to sana. Okay. I think what onego koro wachak kelo fruits kapile. Inongeni kuma saa kano. Biro nano hata duondo to watu lakini joma buro to biro cham fruit kanyo kende mahero go jalo. Otado rieko toka saa. En ge pache moro. Beatrice Anyango is watching Bento Yoga. Ero ati igo koko koso kahawa. Na nyisa ne ya. Mama. Ne ka goe koko kagire go kora go kahawa. Ka goe koko go kahawa. Ako kahawa. Mama ne nyisi kamano. Ne jaduong be nyina ngene ka ko. Jaduong ni madonge iko. No wango yamone ngaka talo yutono. Aparo gige na molalo. Piuso Mudo live wire manager 001 is watching. Mano manager 001 Malaika. Piuso ornagi moro wada ana robi ka. En gi namba ni mar gide ne. Mar safari mar min Jacky. Mar min Jacky en go maga joga hai.
makisamiyo to siku ne ae ambe samoro ambago ne ae to you nyiso ne ae kadwari ana line apong dhako be dhako mapong Jakwaro duso jogi thoka gi nyiero. Beatrice Anyango kono se nyiero mol. Benta Yoga Eugene Mondi is watching. Godwin Juma, Baba Junior KE, Phyllis Atieno is watching. Christian Mondi, wah okunyaro. Nitie manager na mari tu bakene embo ng'iyo what watch bro molo jogi ng'eny koro ngeni samoro entie manager na be mantie kama chielo mabe sani koro dhi ka muting asoro wan gi ka team machielo makoro bedhi mbele ka ilo ne Viola manager mar asoro embo sakonya for so little of my clips yudo ka samoro fana video nono niseni anya timo kama keche mine Jacky duongo kanya tieko sani kama oduong okinya tieko it's a big thing yeah kanya tieko sani odan ng'eny gi stories Baba Junior penj na min Jacky ni kapo ni ng'ato dware mondo obi omor ne welo to okaw pesa di penjo no sa penjo to satemo ga kwaro jowetewa pesa be wuoye kaw namba pesa nyalo wuoye kaw namba pesa pesa bogodi ya wadhi miyo gi ka koro wagini kwang'iyo social media wanti jogi eki min Jacky beda single ilelo madaki dak gi jatera maro na yudo temo mano dorothi nyakwara teng awuore Elimax Asha ukoni watching from Obama Estate min Jacky nega gi nyiero mit maratari Kevin Otieno koni ridhi yeje ridhi bwana kufa kwangu juzi bwana kufa kwangu. All right, ladies and gentlemen, we're having a good time here with Professor Mata himself, aka Min Jacky. So, Gisani. Yes. Ineno ka project magi Min Jacky. Yeah. Ineno ka ang'o monego bed ni koro ji expect kuom gi sana. Nikech yudo ka sani segolo kod gi clip after clip and every clip is shooting. Yeah. How are you managing that first of all? Ere kaka manage mano ero mamiyo kigolo to kigolo moro nikech yudo kaka samoro ng'ato kochako to ber kendo en creative. Koro yudo ka ogolo odhi maber. Kogolo mar ariyo to yudo ka samoro koro chako timore nani. Ere kaka maintain creativity ni sama kaka medo dhi kaka gigi bende medo dhi. An gima konya ji johero ga kuonde mag buru. Kata ni baba puonja komedi. Kiang'o ni ng'ane nogoli oko ambe gola oko an ng'amo gola oko onge sami luonga kani okigola oko dong jadi miseluongo ka be samoro pok oyudo kata tich when kano gino mako lweta kado kan creative I should not be kabisa koro nitie ga golo ng'ato oko mi mako lweta ng'ato tinyise ler leno bo nyalo tenyere kanyo maber leno ler kanyo bo maleno be adhi kanyo leno po nitie to ma ler mar kama wantie ma ler mar simi emi manya to ka simi wuok ne pap to lero timang'o orumo to ka simi chako duo lero chako so many people gin kaka mano koro sama in gi ler to jalero mako lweti kaka nogina ne creative. That is very creative. Very creative. One of the funniest MCs we have in the world. Kaka no kane pap to mako ler gi ler. Koro ka ler ne cha omeda mana moro goya mana pamsi. Koro nyiso ne ko kware ba wow. Koro nyiso chal ka duwe to ka chingo bi to rengo. To ami ngene duwe kama duwe rienye. Bade nyarienya maber ka be kiyange ni mano duwe. Maka mano chien. Koro nya to piny ler mana le ya. Ne kare mano duwe. Koro ambe kama ne tidu mar ang'o matimore ka. Ka le ler professor mana ni kanyo kata Min Jacky ni kanyo. To wa kanyo wa mana kuom chien. Kech mano nyaka ng'ar wache ne pare ng'ato nyala kamoro from nowhere. Mako wa ir ng'ato. Nyaka yude ng'at momako lweti motimo nade monyisi yo. Koro anyiso de comedians modong gima osekonyo ngimana ok asetegemea ga ni nyaka yudo gina koka koro ogino noketa thuolo monyisa ni bana kiyudo gimoro minyalo timo do it on your own kata kiero ni nyalo luonga ta konyiti iwinja mano ng'amo kiti thuolo nyiso ni odwaro mondo itim nade idongri. Koro an gima miyo comedies maga pod awinjo ka ji wacho an ng'ena kia ji monego nyisa monego wach ni bana sane arach sani kama pek every creativity thing matimo aketo ga lwet Nyasaye gimoro amora kitimo aketo lwet Nyasaye an mara ng'amo ng'e wach Nyasaye giminwa jomo ng'e wach Nyasaye atemo duel kuom
mondo moro an gi mama ma no dong'na kama wuora noweyo wadwa be noweyo gini chiliel to ahero ga keto lweta kuomgi achaka ahero keto lweta kuom e kanisa you can remember that ni sama nachako na nyisi maber kabisa ni I started from wach Nyasaye okay so that church aelewa go sai ni mondo gigi ni teo dhi maber nyaka itir lwe koro samo yudo ka mara lama ya satambo samo aketo ga gimoro membo tiro na kocha mondo timna do boga koro siri magongo momiyo gige na hit ara gige na podongo pod nyalo gombo neno gi adongo kuom wach Nyasaye at the same time sama timogi to ka hero ga weche manono e kamano wan gi challenges mang'eny sami hit kama koro ka in gi welo machalo welo koro chalo lo mama dwaro adwaro mondo abed gi gira kenda makata mpiye mamodho ng'ama buga no yuda ka modho piga to nyisa ni piwe modho e soda to awe kawo pi mamodho na puko na aweyo iwinja koro ikawo sote cha ne akawo sote cha ni nyalo we bolo ga mi ni njugu monji njugu kala ne yale ngene nyawo bolo ga mabe konyo dogi kudu ma imi nyiewo gi pesa ni mi nyiewo pesa ngene jawla nyala for 5 hours kala wase yale ari nda to kake ngo eta to ke gonju walo njugu rumo sana mi bogi wa godo ga kuro weweyo inja kamano weweyo apanyalo weyo mayin godo no man go so many comedian kata so many artists Musa geno ga giri ngato oko sa dhi maber gichako ga maber wacha ni wadana uri gari kama kuna hiki mara minjakari bada yonge bwana no kuna aida piko ni anyalo wuo to babe uko wapi niko sina sa kutembeza hivi inja gima chakore kama koro tembeza ema ngi chake ne ya eyudo nyathi moro manige gache to sami saido ngado medake ngima maber onge sabe dhi tich matek sana tich matek do ka nyaka Kisumu kadhi Kisumu I have to do something Migori I have to do something Migori kadonjo ka adona tim gima onge to sama dey sponsor ba onge ko iwinja koro ema nyaka tege me from church from God koro Nyasaye ko mi artist to ngat maber manyalo sponsor gima tim so many people osachung koda osanyisa ni bwana gima timo yombe wuda molo gen jok mago jok burudosi kwa nyatie iwinja mago jok mana sanotem evans kwa kuda molo nyo wembe ma Kisumu mage jok mosatima ngo wan gi engineer jok moko an gi jok mang'eny wan nyaka jo Migori moko ma studio satimana osa support to gi support gi miya gimoro kamana gi hero fan for somebody to be your fan that is a very big support mang'eyo gima ng'ato dami sani ko jo followers aka then ai tengo kora ai nego kiango gi mi yango they are my followers but they encourage me for me to do something good molo gimana sate so agombo on my page iluonga Professor Mata YouTube channel change sani kadhi my page Professor Mata stroke mama Jacky stroke mini Jacky YouTube channel sani mini Jacky kidonjo kacha donjo kacha joluo wa akwayo ma en gima sayuak ne joluo ang'eny gi viewers malo subscribers kamano joluo ero gimineno to lakini gima kore duongo kama ne mato dhi meu ng'ayo nyasa chielo kod duongo ni masimi asaneno gi Professor Mata romo magi biro yomba to gimitime jate is after of that kech adier gima mi koro chune nyako ne sama gimoro hit kata nok idwar ng'ano to katin bibro neno you see koro na gombo go to my YouTube channel, promote me, subscribe. This time I've got a big launching. Mother Timore in Migori, Tolan Hotel, Nasagolo Poster, with Obrambaba to promote my YouTube channel at the same time. Tukunasoro, at the same time I think we are going to be with Jakalo. At the same time I think in what the